Kamano nyakwaro magikomedo kete Ramogi TV nitie jogo mabe nena gi lak seche gima wacho no Chieng' Emmanuel wuoro kaka jatend piny Kenya William Ruto koro sani en ng'atno mohere gwenge mag Nyanza, siasa jalokore. Erokamano Richard Ogodo ka intiere gwenge mago mag Eldoret. Ano kanyo bende Austin Amimo wacho no Chieng' Emmanuel siasa ma Kenya ka to iketo e lungs kendo iyweyo mapiyo ni tiweyo. Erokamano kik imak matek ahinya gik moko jalokre. Erokamano kuom ot gin joma bende orote kalore kod report mosebedo ka wakelo kanyo kotenore kod weche mag limbe ma jatend piny Kenya. Laktar Debra Barasa okawo apisi ayanga kaka migao mar thieth kowuok kuom jatend migao machon Susan Nakhumicha. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero Barasa olero moko kuom okenge mabiro keto mar chwalo nyime chenro mag thieth e pacho ka kendo bero migao no. Kobuonjo kendo gi mor mogundho, Dr. Debora Barasa okawo apisi ayanga mar migao mar thieth kowuok kuom jatend migao machon Susan Nakhumicha. Kochiwo gige tich, Nakhumicha owacho ni osepayo yo kendo keto mise motegno ne tend migao no manyien moloyo to yor timo tiegruok ne nyamreche, keto e tim yor lony mar mbui mar ichis machiwo thuolo mayot ne oganda jo Kenya e kinde ma gimanyo thieth, kachiel gi neno ni oyaw kambi makonyo e loso chanjo mag tuoche mopogore. As I walk out of this place today, I'm very happy with the 107,000 community health promoters who are trained, who are kitted, who are providing services to Kenyans. I'm also very happy that we were able to roll out the electronic community health management information system that as you sit in the office, I'm sure by now you must have tried the dashboard and you are able to see reports coming in of what the community health promoters are doing. For me, that is good achievement. Omedo ni midhiero maduong' manokale e kinde mane otelo ne migao no en ng'anyo mar lakteche ma bende norocho chenro mag thieth kendo geno mare en ni chal makama ok chak nere pacho ka. The time the doctors were on strike, it was quite a low moment for us as a ministry. You know, having to see that there are patients who need to be served and the doctors are not there to serve them. I must say that is one of the things that really was a low moment for me as I worked here. Ei ote mare, Dr. Debora Barasa wacho ni jatend migao machon osetiyo makare kendo gino mobiro miyo pek ahinya en neno ni oganda jo Kenya oyudo thieth makare mar ni thoth jo Kenya onge kod nyalo kata yuto moromo. Kenyans are not getting affordable, accessible quality care. We are seeing that the private sector, yes, when you have money, you are able to access, but for the underprivileged or those with low income, they are unable to access care. So I believe that my sister laid a very good foundation in setting up the laws. And for me, I believe that ensuring that this is implemented to the last step is really critical. Barasa osingo mar tiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta mar thieth mar kelo gigo mabiro konyo e chwalo nyime chenro mopogore mag thieth moloyo to keto e tim chenro mar universal health coverage. Equally, we look into the issues of resource mobilization, being able to map out partners around, and during the transition time, we can see how we can increase the resources so that we ensure that services are also up and running. Omedo ni jochiw thieth mapacho ka osebedo kod achiedh nade mathoth e kinde tich kendo biro keto alwora makare mar tich ne jochiw thieth duto. I empathize with the health workers, not only the doctors, but we have the nurses, the clinical officers, the physiotherapists, among others. So we really need to also carry on and see how we can ensure that the health workforce have the appropriate environment, you know, the occupational environment in order to deliver the services to all Kenyans. E kindego, Barasa okwayo oganda jo Kenya mondo dhi nyime gi ndikruok ne chenro manyien mar SHIF mabiro kelo yot e yudo chenro mag thieth. Magi duto timore ka tend migao mar thieth timo ikruok ne wuok e lai mar NHIF nyaka mano mar SHIF kochopo tarik 1 dwe mar 10 higani. A key date for the ministry is 1st October 2024 when the country will formally transition from NHIF to SHIF. And I would really like that you would be present during this time because you are really a champion of this. Toka apisi ayanga, oganda jo Kenya koro rito gi siso, ka bende jatend migao manyien mar thieth Dr. Debora Barasa biro chopo singo mare mar chwalo nyime chenro mag migao ni. Nyakidi, Ramogi.